Machiegni Nyakwaro Mogejwang' e juma manyien ma en juma mokwongo mar dweni mar ariyo ka wakelo ni chenro mokwongo e dweni mar ariyo e higa mar 2026 chenro mar ohala gi mwandu. Parni ma en chenro mamedo koloni weche mopogore opogore, yore bende kaka inyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni chenro ma kawuono, nyinga Cleophas Oluoch. E kaunti ma Kisumu, Nyakwaro Mogejwang' kayo warado kod Leonard Ogutu Akech. Janyakat modak Suba, Nyakwaro Mogejwang' kawuono oyudo thuolo mar bet kodwa piny kendo wagoyo mbaka. Osetweng'o kuom higni mohewo 50. Nyakwaro Mogejwang' okawuondi mano kaluwore kod wach mokono wa e sigana mabedo aluone odiochieng'ni ma kawuono. Sigand Leonard e ohala nyisowa lony madwarore kaachiel koda ka saa monego ikaw kapok itime yo makare. En sa mane monego bedi chako timo ohala, to ohala e kinde manochake higni mathoth mokalo nyaka kawuono pogruok ni kanye. Ne oyudo thuolo mar bet kode piny kendo kawuono wawinjo sigand Leonard Ogutu Akech. Mokwongo nyinga Leonard Ogutu Akech, awuodi Nyakach modak Suba Lambwe. Sandi koran Kisumu ka, an fundi matweng'o. Atweng'o lewni te nyaka mag sirikal, king'iyo dhot kanyo tiyudo kondiki ni county kata government uniforms matim nyaka polise ma Nyanza kan matweng'o negi te. But chon no ohala ber, to sani ohala odok chien kaluwore gi chal mar Kenya. Ok wayud tich mang'eny, chon to ne wayudo tich mang'eny. Tija mang'eny be mopuonjo na nyithinda ka chieng' nyithinda 10 gi wiye. An gi nyithinda 15 man godo. Matin mogik sani ema nie grade 1. Ohala ni kachako puonjora 69 dwe mar 7 tarik 5 tho Mbuya. Mane Mbuya othono to amba wuok adhi puonjora. Koro tok puonjruok atieko higni 2 mane 69 nyaka 71. Kadonje 71 achako tich Tanzania, mano kan Tanzania. Kabiro Kenya ka abiro 72 mabiro go Kenya kani achako Kasuku Garments. Nentie kambi moni United African Tailoring. United African Tailoring ni abede higni 3. Ka higni 3 e United African Tailoring adhi e Town Drapers. Abedo kaka supervisor. Mano pok achako tija wuon. Kondika kanyo, matieko kanyo, achako adhi e kambi machielo ka kambi Nairo ne weche moko nobetie. Ma wacha ni an ok adwa weche mang'eny, adhi e Otex Garments, ni Otex. Kanye madhi awe 1983. 83 no kaseweyo te makora chako tijane. Onong'o ka wuoyi machielo maduong' mine nobedo kacha nyuole koko tieko higni 3. Nyako wuoyi matung' kode cha tieko higni 3, odong' ka jogi to pok onyuol 85. Koro adhi kamano 83 no manyaka sama wuoye kodini pod atimo ohala ni. But chon to no ber. Sani to ok ober nikech chon cha ne pesa ng'eny. To sani pesa tin. Ji otiye mang'eny to kendo iyudo ka jok ma ok tiye odonje kao order to miyo jomoko. Koro in samoro kionge pesa to kitim nade ok iyudo hande. But no ber, to sekonya nikech opuonjo na nyithindo, omiyo dala na be nitie, omiyo nyaka giga moko nitie, an anyalo neno hande. Nikech ohala achiel kuom maneno kaka neno wuoyi mobiro kani. Mana wacho no ohala nikech tija ni opuonje motieko modhi kuonde modhi e Nairobi University gene Kenyatta University, mana ne tija ni mokonye motieko makoro en otimo business mare owuon. Ber ma timo ohala gi joga kaka wuoyi mantie kani en akawe ni punono na we tijini to bedi odhigo nyime, kik tija ni lal. Nikech tich kichako to dhi olal, mano nyiso ni kia ohande. Koro samoro ka we ne ohala no
to nyalo neno maber moloyo gimoro amora kata nyalo timo gimoro mantie but mano e ber mar tiyo gi jogi ineno mano e ber mar tiyo gi jogi ma in godo tok mano sani awacho ni ohala tok ber tich biro matin koro sama tich biro matin matiyo gi jogago kata jok mantie matin no kisechulogi tinwang'o matin itero ne fees moro to kode ot bi chulo gi chiemo michamo mano romo tieko pesa ni te ok yud pesa moro kendo gin gik mang'eny mokwongo ohala dwaro adiera tijwa ni kikete miriambo to kodhi nyime to kiketo miriambo to dhi nyime motimre maber moloyo gimoro amora odwaro ni sama yawe iwuogi customer maber ichiw giminyalo chiwo ne ng'ato kata koro kaka sani kibiro ni timo gimoro ira e time machikie cha tibiro tiyude maning'e ni itiyo gadiera miyo imbe kidhi kacha tiwacho ne ng'ama chielo ni chiedha teri kama nyadhi aneno kaka cha tich berie mondo miyo timni gimiyo timo mane ohala mar chako tijni to bende ohala gi chon cha ni nyalo chake achaka kata gi charana achiel an gi charende gi moko ni ot kech katin to inyalo chake gi charana achiel ta charana achiel no dhi kelo charende 5 an kana ang'iewo charan mokwongo ang'iewo 1987 nang'iewe siling 6,000 siling 6,000 no emokelo na mashindegi koro en matiyo kode to moko be akode to kayudo ni tang'iewo machielo kayudo ni tang'iewo machielo kayudo ni tang'iewo machielo mochopo koda kama antieni but ohala dwaro adiera to tijwa ni kikete miriambo to itiye ka in gadiera mare nikech dhi chopo kama ng'ato ani mabor obiro ni mondo itine to iwuonde ing'eni kako dhi cha kodhi ochako duo kendo to kitiyo ne gadiera mobiro yudo ni gire no nitie to chako mi ndalo moko mzungu moro no biro ira to mzungu ni kano biro achike saa 7 wang'e ni kuja kesho saa 7 ko biro saa 7 kodong dakika 15 to dage donjo ing'ena nene gi piny ane gorofa malo ndalo atiyo town anene gi piny tawajin mzungu ni obiro chon manade to katimre saa 7 kodong dakika 1 to donjo to penja ne Mr. Leonard isetieko gira anyisi jaduong' asetieko ere let me see tanyise okawo timo fitting kosetimo fitting taneno mana kogo wiye kama to wacho ni alright abiro duogo kendo chako kelo na wazunge 2 kelo na dhako kod dichuo matimo same gima natimo cha ma kanyo negi kawo ni an ng'at madier to da timne marach gi time mzungu ng'eni ok inyalo wuondo en gimong'iyo en time kapok time oromo to kobi uchunga kata kacha bi neno kuchunga lenga ng'iyo saa to kara oromo ni to biro koro miyo ber ma tich en adiera gi gik moko mitimo riere tir kidieny masani ni gima nyalo wacho negi en gimoro achiel ni ponono ni yawo tich ni dwa ni ti gadiera to tijwa ni ober en kech ochalo tij ofis en onge luya matuchni mang'eny en kaka ibet cha titiye tineno girino kaka dhi nyime tineno kaka girino chal tineno kaka gimoro amora mantie ineno koro miyo odwaro adiera mondo mi ibed gadiera kinyalo tiye to jok madwa tiye sama chake sani onego bed ni ikuongi somo adiera tibedo gi kichiko ng'ato to biro yudo gima ichikene to kikobi no biro no leng kiyo chako duogo oricho duogo to chunye dhe ato wacha ni an koro kawo kachaka duogi kendo nikech isewuonde kaming'a to gire no nyo en go samoro kaka in garus in gi faction moro mane dhiye faction mane dhiye ni ing'eni idhi lew nikech giri olew jo arusi ing'eni samoro ng'ato timo arus kaka kiny ngeso pok itieko ne lawe
to lewni go to ncho pimo kuomino ne gitim nade ilosne ka in ng'ama ber losne in time ka chieng' moro ng'ato timo arus machielo to kawe to kele iri to wacho ni ng'ane notimo maber watim ni maber osani olokore opogore gi machon sani pesa onge sirikal ma polis ko biro to chulo pesa ne owuon jo county ko biro ma uniform bi oyiecho to ang'o gi pesa ne owuon oda ginyalo golo to nitie process miluwo mang'eny to process ni samoro asegolo quotation mara odhi ng'at machielo bende biro gi quotation mare to ng'at mabiro ni ting'eni oinga kata en gi pesa ta onge pesa timo quotation idhi kaw tenda ni timiye to kose miye to in mochako keloni koro in charge mana stitching kende koro inwang'o ka benefit madi yudo e pesa cha ong'adore nikech koro charge mana stitching kende ineno koro pogruok mantie chon ne sirikal kosegine to ginyalo ndiko ni LPO ka gisendiko in LPO tidhi ndiko invoice to kisendiko invoice misendiko invoice mitero tiyudo samoro kikaso tiwacho ni chulauru mondo ayud pesa tinu iwinjo chulauru mondo ayud pesa tinu nade atinu to sani onge giwacho ni timondi i deliver after 3 months dweche adek koro kiyudo pesa ni gimidwa chamo tek koro ma chuni ni nyaka imany nikech tiyo tisetiyo yudo pesa mitiyo godo ing'eni pesa ni omoko kacha mana minwang'o ka jomoko pesa gi omoko gipodho kata gidok chien nikech onge kama koro chako dhi oyude gima ber monyalo yudo sani to chunya gima wacho ne adwa dhi dala nikech ndalo na oromo ing'eni kitiyo mang'eny mikalo higni kichieng' moro dhi dala ni kokichako tich madala inonga koro tich madala pek gima nitie ni kiseneno ni tiyo moromi tipimo gima dala nikech an gi dala na duong' yawuoyi an ga aboro gin gi mondgi gi nyikwayo an gi nyikwayo 23 dok leunda kene gin aboro kene adi koro sama itimo mani idok chon kiwacho ni koro wang'i ane pacho nikech an gi dhok an gi diek an gi gimoro amora koro idok king'iyo gigi go eko nikech se kibedo oko mang'eny ahinya to gigi gi kia ni chal nade be koro kinya dhi rito gi ming'igi ni gin gi chal nade koro idok chon but kata sani kadong mang'eny ahinya e town ki higa 5 kata 4 moko 5 6 kende awacho no mera dong gi mashinde go an adhi dala koro miyudo matin titimo nade ikona koro kidwa yuda sani iyuda Rado Center Kisumu tibiro Rado machiegni gi Mama Grace Hall inyalo yuda kanyo namba gine kigo simba no tibiro yuda kata inyalo penjo ni Japolo kambi mare luong ni Loa Japolo Tailoring mondo mi akonyi namba na en 0727 918027 Nyakwara Mogejwang' higni 50 nyalo neno ni en higni mathoth kata bende nyalo bedo ni en higa machuok ni jal machielo. Sigand Leonard opuonjowa kacha gik mopogore opogore kaka wanyalo chako ohala kendo tayo makare to ahinya bende siem kaachiel koda ka puonj ne joma tindo machako ohala. Pogruok kinde machon gi sani nitiere kanye. Gie thuolono Nyakwara Mogejwang' chaka sani ni marikia ni higni 50 kawuok sani nyalo bedo kata machiegni to bende onyalo bedo mabor ne jomoko. Wakaw ywe masani kaduogo abiro kako jo ohala mar juma. Chik dhi mabor. Anang'eyo ni Sanju ohera gi chunye te to koro ine miketho gimoro amora nikech ibire kindwa. En ang'o marach gi Niti? Oridre stress to pache nitie kumachielo. Alamo ni Niti doko lwar to parino ema mondo lwar kasto bang'e gimoro amora machando wado rumo. Ang'eni apar rana wuon.
nikech an alamo ni Nyasaye orit na jaoda mar ariyo to ok apar jaoda mokwongo. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma koro maru ng'engno. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Rajabu owarga chieng'. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Arwaki ni machiri keno nyakora moge jwange chenro mara wala gi mwandu kenen mor mara ni podi kete karka e chenro ni yarnya wachaki nyaka sani. Par nyalo miwa paro koten rekod kaka wanyalo bero chenro ni mara wala gi mwandu riekni mopogore opogore wanyalo biro iri benin kaka ja ohala mar mondo mi watima ne sigandi mara ohala mitimo kendo kaka isetaye kuom higni kata kinde misebedo kata kitimo ohala machalo kamano. Inyalo orno ote machuok SMS line oyaw maen 2:600 kata kindikonwa bende e mbui mag wadudote mag Ramogi TV, Ramogi TV Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui no mara YouTube. Nyakwara Moge Jwang en ja ohala mosetimo ohala kuom ndalo moheo higni 30. Nyakwara Moge Jwang yude yo makare. Mano higa mar 1995 kanyo nochako ohala. Kawuono ka wantiere karka nyathine manonyuolo kinde no sani ja higa 30. King'eyo wantiere higa mar 2026. Ma en sigand Jane Teresa Aluoch mayudore kaunti ma Kisumu. Wayudo thuolo mar bet kode piny kendo miyo wariekni mopogore opogore kuom kinde maromo higni 30. Ginang'o gine mosesomo e ohala ni mano mar uso mitumba. Boken kata mitumba. Kae ouso curtain, ouso duve, gigo mitiyo godo e udi mopogore opogore. Jane Teresa Aluoch e ja ohala wa mar juma. Okay, an gi nyinga iluonga ni Terry Obiero. Nyinga mong'ere en Terry Obieshe Mama CBD. Aja ohala e chuny town ka. Ohanda ni nachako higa mar 1995. Immediately katieko school. Koro nachako ohala. Nachake matin kawuotho kode e dhoudi to nayudo ka wuoth ne tek. Koro kana bae town tayudo ka jowetena moko nobet e Angawa Street opposite direct Winam Chemist. Koro kanye manachako bet. Ohala manachako go mokwongo nachako gi lewni mirwako. Lep mine ma full gi skirts gi blouse. Bang'e to koro kana bire town to mama moro ne nie batha to ne timo maber ka uso households. Koro ne wuoyo kode to ng'isa ni dukni ng'eny nyala chako marani. Koro kaka nadonje households. Households gin gik moko kaka duve, curtains, towels, bed sheets, shears, mage gik mantiere godo ka mauso. Koro aseuse kuom higni go eko te katime atima. Angawa kane wantiere by the time mane wantiere Angawa e street pesa ne ng'eny kabisa. Ohala ne timore maber nikech yudo kane wawero Sundays tiyudo ka chopo Wednesday to maybe iseuso ma pesa ni useduogo koro irito mana nyinyo. Mabe samoro Wednesday ni nyalo chaka ring kendo madoga om stock machielo maketi. Koro ohanda ni an gi kora tanyalo wacho no ohala osekonya kleo. Ohala ni achako kapod anyathi manyako ma pod tin. Kan gi nyathi achiel manyuolo 1996. Nyathi nano naja biro kode town ka.
kapok nochako skul. Koro ka nochako skul koro aweye. Nyathina no awacho ni ohanda ni osemiyo apuonjo nyithinda magitieko skul. Gin graduates, gisetieko, gintiere, dho niti to tamre gintiere nyithinda adek. Ohanda ni oseketa mayudo kamoro e town ka magere oda moro matin adaki, ok achul rent. Challenges manitiere en ni ohandwa ni en seasonal. Nitiere diere ma omove, nitiere diere ma en piny. Like kaka ka nyithindo dhi skul, ohala timo maber sana sana ka nyithindo koro join grade 10. Kanyo wauso, inyalo yudo ka nyithindo biro dwaro, jonyuol biro dwaro towels, jonyuol biro dwaro bed sheets, jonyuol biro dwaro gik mang'eny mag nyithindo, face towels, hand towels. To be chopo ga samoro sama an bende koro adhi gi gima dhi. Kaka koka nyithindo nyocha dhi skul, koro chunya ne adok e back to school, gik skul manyalo uso. Pogruok mar timo ohala since chakre 1995 nyaka sani 2026, anyalo wacho ni kana achako ohala to anyalo wacho ni uchumi ne ber, pesa ne nitie, pesa ne flow. Pesa ne flow kabisa, mana kaka na ng'isi mokwongo ni nyalo yudo ni wanda ni nachako gi pesa matin. Chon ne wan gi jwala moko mayelo mani nyiewo 20 bob gi ema nadhi tawero buta kiny. Koro mos kaka namedo dhi wanda ne idho mabet gi gunia maduong' mopong', machaka ae gunia maduong' mopong', machaka bedo gi gunde 2. Mano nyisi ni pesa ni nitiere by then, nikech inyalo yudo kiuso maber, midogi wer, mitim savings gi, iwinjo. Koro sani, gima neno sani ni ohala ok timre maber. Sani wadak ni wane hand to mouth. Iuso, makoki ing'amo setimora ohala kuom higni mang'eny, tinyalo yudo ni nyalo podho. Nikech inyalo uso gimiwaro no, iuse, samoro iduoke wang'e kaka ni ware no, michame muru. Koro wan gima konyowa, an gima konya, especially an, ni by the time mana uso cha, na beta timo savings, basto na invest gigena moko matin, mabet miya pesa. An kaka sebedo katimo ohala, kaka ng'isi ni chon ne pesa nitiere maber, na donje bura. Yes, kana donje bura, koro buchani ama natime savings. Buchwani koro ne warome every week. Koro every week isave kaka inyalo. Wan gi shares, gi savings. Koro ne wa save kaka wanyalo. Koro kane wa save to shares be ne wandiko. Koro shares gi ema ne qualify mondo iyud loan. Koro ninyalo yudo ka shares ga keto maber tigo na times 3. To gimiya loan moro matin. To sama gimiya loan ni, I make sure ni 70% odok e ohala. 30% kani nitiere gira moro manadwa timogo, to ema timo godo. Koro pesa ohala ne en pesa mane asave bura, to bura no miya godo loan, to koro loan ni ema pusha. Tinyalo yudo ni samoro ichulo loan ni, to savings be nitime bura ka. Koro at the end of the year, niyudo pesa ni moro matin mane kano ibura kanyo. Yes, kamane kaka nacha atimo ohanda. Ohala gima nyalo wacho ne joma tindo madwa chako ohala sani, kata jok mano tich okethre nigi kata mowe tich maneno ni mondo chako ohala. Ohala ok dwar haraka, ohala ok dwar gombo mang'eny. Ohala en gima idhiye mos, tis kaka imedo bete, kaka imedo somo ohandi no, to be mar ariyo, ohanda ok dwar moloma, dhok mamit. Ohala ok dwar neno ni ng'ato notimo gimoro, ni in bende itim kamano. Yes, gino ibiro timo mana kin gi mpango, mos. Koro ohala kitimo, ti make sure ni kata ka ni loko, to pesa ni mani werogo, itemo matek ni pesa ni otimre nadi oduogo. Koro nyinyo matin miyude wiye ni, nyinyo ni be itemo ni mondi save, at least kata matin, iwinjo matin emitigo. To ohala bende kitimo, tem mondi donje bura, to kata kok bura minyalo chulo every week. Wan gi gik moko miluongo ni siri ya jikoni, gik moko aina go iko.
Koro siri ya jikoni go nyalo ga konyi ka utime pile pile, inyalo kata afford nyiewo sukari kilo achiel, inyalo kata nyiewo sabun miti kimiyo ng'ato. Koro imbe chieng' ma mari chopo tiyudo idak itima tima shopping ni moro matimre nade maber. Koro iyudo ka ohandi ni ena ka ot be daka daka maber, chiemo lawi moro bende at the end of the month be iyudo idak in gi savings moro inyiewo go lawi manisetimo nade manisepango cha. To kik ibeda beda ng'at mano uso dichiel kaka sani, for example awach ni auso kata mana sani kaka se uso silingi 5,000 ni kore 5,000 ni adwa chimo godo gimoro te mani podho, nikech kumigole 5,000 no tiende nitiere gik mane waro gi 5,000 ok nyal duogo. Koro kaka sani koro ne Nyasaye no miya uso silingi 5,000, atemo matek ni kata ka ng'eny kabisa tatigi 700 kanyo. Chiemo mang'eny be koro dho wato samoro mit wan johala, lakini koro nyaka ipunguza. Ok ne ni koro jirani no madho soda ibendi madhi, jirani no chamo ring'o ibendi chamo ring'o, inyalo chamo kawuono yes nikech watiyo matek nyaka wachiem, to kiny chama alot bende ber. Ichendi kata mendi moro to mondo itimri nade icham, and you call it a day. Ibro yudo dak ohala biro donga mos maber. Mar ariyo gima njo wawacho ni ohala kik ipar ni nyalo chako gi pesa mang'eny. Mana kaka nanyisi ni an nachako ohala gi paper bag mayelo diere cha, dong nen mar 20 bob cha. Koro adhi takwanyo law, kasekwanyo law tabiro tauso. Samoro Nyasaye nyalo konyi us maber ma pesa ni noduogi, iyudo ohala matin. Samoro flow mar pesa tin, ukius maber. Koro unakuwa tu mvumilivu, even though ni an be koro tango kawachi ni ne an kenda, an gi wuon nyithinda samoro ne nyalo nyiewo chiemo. Nan gi wuon nyithinda samoro ne nyalo timo shopping, iwinjo. Koro ne miyo ayudo kaka a save maber. Kadwaro ni mondo anyiew jo ohala machako ohala ber kendo ohala tich michulo e dwe, to mana ka in ng'ama nyalo vumilia go ohala. Mar ariyo, ohala kik ng'ato wuondi ni nyaka ikaw pesa maduong' ma mondo ikete. Chako ohala gi pesa ni ma intiere godo matin, to the more mimedo bete ohala no, the more mimedo learn, tibedo gi experience gi gik minyalo kelo gi kaka inyalo uso. Mar ariyo, ohala ne joma chako ohala wae gombo mang'eny, wae dwaro mang'eny, vumilia ohandi no, ko ohandi osedongo mogerore maber, tibiro yudo idak maber kendo ibiro timo giki. An nochako ohala ka nyako matin, sani an mama maduong', to ohala osekonya, ohala osemiya aseneno matunda mar timo ohala. To ne jok manyiepo, adwa nyiso ni an iluonga ni Terry Obieshe. Kibiro Ojino Keo Street along Chichwa, Tok National Bank, antiere Tok National Bank direct, Tok National Bank kanyo. Adil gi towels, adil gi blankets, adil gi curtains, duvets, gi bed sheet. Arwako mang'eny mondo bi abro miyo what affordable prices. Chon chanyo uso retail, to sani uso wholesale nyaka retail. Kata kidwaro bills, ibiya ira ibiro yudo. 0720 71 3381. 07 2 0 1 7 1 3 3 8 1. Ramogi Jwang ohala ko ohala maitimo dwaro somo, main somo miyudo kawuok jogo mosetime, jogo mosedago ngima machalo kamano, kod mathoth bende kotenre kod ohala. Mano gimiyo kawuono nyako Ramogi Jwang sigana ka sigana mokelo nika iyudo puonj kaka inyalo chako ohala kendo tayo makare. Kowuok e mesa mar ohala gi mwandu jumani ka wakelo ni kar kae achiel kachiel, tudi kodwa kendo juma manyien kwa dhi menyo ni weli mamoko wamiriek ni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oloch.
Mondo mine chenroni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.